Machiegni kero nyakor Mgajwang' wadonje kiny mario mar twak mar rameny piny kata chenro mar rameny piny nasingoni mbaka gi Charles Osura ma en jagoro mar Kuppet bade ma Kisumu. Wadwang'io chenrogo motende kod somo nyakor Mgajwang'. Kinde mokalo waseneno ka jonyuol osebedo kod pek, moko kuomgi osebedo kod pek ne one nyithindo chope skul, kendo mano omiyo kel nyaka bad migao mar arita chief e kor gwenge mondo omi one ni nyithindo chope skul. Kata kamano penjo mathoth penjre ni to gichope skul nade, to ting' mane ma koro jopuonj nigo, ting' mane ma jonyuol nigo? Ma e twak madhi bedo kanyo gi Charles Osura. Oimore Charles mose nyikwara Mgajwang' machiegni rameny piny. Erokamano ahinya ne Joramogi, daher mar mosou ni oimore uru. Oimore ahinya. Iluonga ni Osura George. Erokamano. Machiegni ahinya Ramogi TV rameny piny kuom thuolo mokwongo, kendo puoch gi pak. Ang'eyo ni notimo yiero kendo ni wuok jaloch bang' yudo ombulu mathoth kendo bedo jagoro manyien mar Kisumu. Badeno ma Kisumu mano riwruogno mar Kuppet. Ere chung' mari George kotenre kod wach manogol gi jatend piny Kenya mondo omi we jopuonjre duto donje e skunde mag grade mar 10? Chung' mari ni kanye kaka jagoro mar Kuppet bade ma Kisumu? Kaka jagoro mar Kuppet ma Kisumu, daher mar wacho ni executive order mar president ber kabisa, nikech gombowa en ni nyithindo onego som. To king'iyo ka pok ogolo that executive order, percentage ma nyithindo, ata malo ma nyithindo manyosedhi e skul e tin kabisa. Koro tabu mabedo en ni gidhi skul nang'o, nikech king'iyo mos nyithindo e weche mag somo, jonyuol chuloga mana lunch ne nyithindo. Gichulo pesa ma nyithindgi dhi chamo e skul. Koro wach president no berna kendo amor kode. To tabu ma an go en achiel, ni sama nyithindogi odok e skul ma koro gidhi maonge uniform, to kendo gidhi maonge kata siling achiel minyalo ng'iew nego chiemo, to somo dhi chalo nade? Mano e penjo maduong' monego wapenjre waduto kaka stakeholders mag education, kaka leaders mantie e gwenge mabe nyithiwa gi wuoke. Ahinya Osura, awinjo kiwacho ni gin penjo mowinjo bed ni wapenjore, kar kamano geno marwa en ni inyalo bedo kod duoko, nikech mago bende mane chando wani to bedo nade seche mwang'eyo thuolo ma nyithindo bedo godo en ni ka gintiere kuonde ma iyude puonjruok kata e skunde ma gipuonjore. Nitiere dwaro mathoth, nitiere dwaro mar uniform, nitiere dwaro mar chiemo, nyaka odhi moninde, nyaka oti gi stima, nyaka bende ang' odhi oyud kuma okonyore e yorego mag kaka nyithindo yudo ka samoro ji dhi e break. Odwaro bende ni en bende rwak law mopogore, gidhi e pap, gidhi gitugi. Bedo nade kae? Ere chenro kaka nyalo bedo? Pono ni ma en gino ma bende koro oseketi e tim. Ere kaka ma dhi bedo? To ere kaka gidhi bedo e skul kae? Ang'eyo ni en bende penjo mipenjori, to nyalo bedo nade koya kaka ini nene? Asebedo japuonj higni mang'eny, kendo nyithindo osebedo kabiro e skul higa ka higa. To daher mar wacho ni gini dhi bedo matek kabisa sana sana ne jotelo miluongo ni principals. Principals gimbe gin jopuonj. To koro sani ka sirikal osegolo executive order matiende ni nyithindo nyaka dhi e skul, kendo gise report kaka wuoyo kodi ni thoth osedhi e skul, to gidhi makata siling achiel ok giting'o. Lunch to nyaka gichiem, nikech sama ochopo sama ichiemo to nyithindo nyaka chiem. To ok inyal golo jogi ni group mar A en ok ochulo pes chiemo, to mar B ochulo pes chiemo. Koro jotelo ema koro ket gi tich matek, nikech nyaka gi make sure ni nyithindo gi ochiemo gite. In a school system ka onge uniformity to automatically indiscipline bedo malo kabisa. Koro an kaka neno gini, aneno ni sirikal
be dwaro ni nyithindo donje school nikech gitwe about 100% transition. To sirikal ok owacho ni nyithindo kik chul pesa. Koro en upon jonyuol ni ka nyathi osedonje school to nego bed ni gibede winjruok gi jotelo mag skunde mondo gine ni to pesa midwaro mar lunch ni gin gi program mane ma ginyalo chule go mos nyaka orum nikech nyithindo to nyaka chieme school. Kata mana wach mar uniform mwawacho ni wang'eyo maber ni uniform oketi mondo ji obed machalre school. Kapo nono ni nyathi odonjo gi jeans to jowete gito rwako uniform monego bed ni girwako, to nyathi machielo mobiro maonge uniform cha obi bedo comfortable. Koro matin kata sami puonje to neno mana no pogore gi jowete gi mantie klas ni. Koro daher mar nyiso jonyuol kendo ageno ni giwinja motegno. Ka nyathi osedonjo e school gi make sure ni giyudo ni nyathi ni uniform bang' donjo ne school. Nikech kochal gi jowetege to biro chiko ite kendo biro winjo gima jopuonj wacho e yo malong'o. To kapo nono ni sirikal be feel ni uniform ok important, to karo ne kuro gigol wach uniform mondo kik wach uniform chak wach kamoro amora. Nikech nitie kata some countries ma ji ok rwake uniform. To gikone pod gisomo kendo gitimo timo maber, koro ok ane gima liche wach uniform kapo nono sirikal ma feel ni ok onego bedi. To kapo ni policy mar uniform pod nitie, to nyaka watim matek mondo nyithiwa obed gi uniform. Koro mane chung'na kaka jakopet ma Kisumu County. Awinjo kiwacho ni nitie winjruok mowinjo bed ni bedo e kind jonyuol gi jopuonj mondo ging'e ni kogik karang'o mowinjo bed ni ginyalo chule. Omende wacho ni sirikal ne ok owacho ni kik gichul pesa. Kata kamano samoro nitie jonyuol ma ok ginyal yie kata ok ginyal duogo cooperate gi dho kisungu. Ok ginyal yie mondo mi gin bende giduog giparie ni kata obedo no ter nyithindo e school to winjo bed ni pod gichulo pesa ni bang'e. Ere gimidhi tim mane onegi duto gichopo singon ma samoro ne ok owache matek, janyuol nyalo weye ni koto nyathino dhi adhiya kaka nowachno, to kare dwa ni ochul pesa ni bang' kinde moro. Kinde be ok ochiw ni kinde marom nade mowinjo bed ni chiwe. Ere gima owinjo bed ni timo mondo miyo ni winjruok ma kama obedo Osuka? E gweng'wa mar Luo wa kae ka wuoye Luo mar Ramogi ka, wan gi dok chien mang'eny kabisa. Nikech nyithiwa gi ndalo mane gisomo kapod gin kata e nursery, ne jonyuol gi ok dwa chulo pesa mane chopo sama ka jopuonj train gi ni mondo gidhi ka gidhi dala to giywagi mondo ko migi pesa gikele school. Kendo daher mar nyisi ni nyithindo mang'eny kapok oywak dala to kata fees ok migi mondo gitere school. Koro aneno ko wadhi bedo gi challenge kabisa education. Nikech jonyuol mang'eny ok bi golo pesa koro. To gima nyaka dhi timre mbele kama nyaka ging'e kata mang'eyo kaka ng'ama japuonj. Nikech dhi chopo sama koro jotelo gidhi nyisogi ni dhi ucham lunch dala. To sama osenyisi ni dhi cham lunch dala ni gibiro dhi chutho giduogi. Koro entry e grade 10 Roberto, after 1 year ibiro yudo ni half mag nyithindo gi osewe school te. Koro gima neno monego bed ni chiefs omede timo kata bed na ni gi mop ji gigolo mondo bi e school. But e barasa gi go nego giluong jonyuol kendo gi sensitize on the importance and necessity mar chulo school fees. Mane gima duong' ma nyaka watim nikech jonyuol go ko bi chwado mondo chul fees. To gima ng'eyo ni ko gichulo fees to nyithigi gi at the end of the day they drop ma the dala chuth kendo ok bi nengi. Koro an mane kwayo mara makwayo maduong' to kendo akwayo jotelo be
ma iluongo ni principals gi dho kisungu ni ka nyithindo gi osebiro e skul to gimonego gikwong gitimo mokwongo giluong jonyuol gibed go piny gi board members mondo jonyuol gi one ni ero president osewacho ni jobi e skul to pesa ma nyithindo gi dhi chamo e skul ka to onge mar adier mondo gimbe gine gi wang'gi gibed sensitized. An mano e yo kende maneno minyalo yudgo pesa. Erokamano, samoro bende sensitization no ber kare to samoro nitie janyuol ma kata sensitize kata ok itimo kamano to onge adier. Bende nitie nyithindo ma gin nyithi kich gionge mbele wala nyuma, okia no dhi timo nang'o. Ka bedo nade? Jonyuol nitie moko miluongo ni tama, ng'or mo alayo mo iluongo ni tama. Nitie jonyuol ma kata mana biro e skul moko bibiro, kata iluonge kata riemba nyathi madhi to en ok bibiro e skul. Koro mago nitie to wan kaka jopuonj wang'e kaka idil gi joma chalo kamago. Inyalo inform the chief to chief make sure no chopo. To kotamore ahinya to kaka wajopuonj many a times was sacrifice miru ka jopuonj nitie nyaka nyithindo ma jopuonj ma owuone machulo negi kata nyaka fees. Ok en ga tich mayot ahinya e yor mar puonj ka. Koro an primary mana kwayo ni jonyuol nyaka bed gi understanding ni nyithindo nyaka chiem to kendo pesa gi ma gichulo no emimanyo go suppliers to kelo ne nyithindo chiemo e skul. Masa ma wuoyo kodi nitie principals ma winjo matek kabisa nikech gin gi gowi monindo kata mana maiga mokalo mapok gichulo nyaka sama wuoyo kodi. Koro ibiro yudo ni life span mar these principals bedo matin nikech gin ka lot of stress, a lot of pressure nikech life be must move on. Koro an amedo mana kwayo ni ka Nyasaye nyalo wuoyo e chunygi to gitim the right thing mondo skunde wa odongre. To kwa kelo siasa e wach mar somo to gikone ok wadhi succeed. Kendo ing'e maber, ang'e ni ung'eyo kaka jofwambo mawuok e luo, ung'eyo ni siasa peke e luo Nyanza kamoro amora kochopo wach mar pesa. To ng'amoko somo ting'e ni Kenya masani kumodhi malong'o ting'e ni onge. Erokamano. Erokamano. To kigoyo nyong'ong'e e skunde wa ahinya mago ma kaluo king'iyo malong'o, bende neno ka skunde oikore kao chik ma kama mano ogol gi jatend piny Kenya William Ruto mondo mi yiene jopuonjre go donjte, nikech nitiere skunde ma waseneno ka nitiere jopuonj ma pod notamore mane miyo ogol chik gi jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba ni kopo ni tamori taro nyathi riembo nyathi e skul nikech onge school fees, onge uniform, to in bende dhi dala. Iparo ni jopuonj bo oseikore ne kete tim chik ma kamae? Kawuono awuotho e skunde moko within town to ayudo ka giseyie kendo nyithindo donjo e skul. Giwacho ni directive ma executive nyaka gi respect. To gima nyaka ing'e ni gima jatelo wacho no ok ber ahinya, mano is called intimidation. Nikech in ka kore wacho ni ka nyathi uhur no dhi om pesa to jatelo no be dhi dala. To jatelo ni be onge kaka nyalo miyo nyathini chiemo mondo chiem. Donge neno ka koro ichalo ng'ama keto pressure kendo inyo jotelo. Kendo jotelo gi ng'eni gimbe gin members wa kendo gimbe gin Kenyans. And mane momiyo we are demanding ni the officials, the national leaders must respect our teachers. And they must engage them at better levels mondo ging'e kaka nyalo kony nyithindo. Nikech gine magine e ground. Inyalo chuno gi to nyithindo bet kanyo to nyithindo gi ok som nikech gidenyo, ng'amo denyo ng'eno ok nyal winjo kata gimipuonje. Kendo anyisi gini ma anyiso jonyuol wach maler ni nyithindo gi ng'eny gi biro we skul.
Ang'e maber ni un kaka jofwambo un gi data. Makata sani an gadier ni kopenju maber to ubiro wacho ni nyithindo mantie sani e klas 11 almost 30% margi kane gidonjo e form 1 nosewe skul. To koro ma koro nyisgi ni koro gidhi makata chiemo o gidhi chiemo ni dhi timore nade. Koro an ang'eyo ni the intention of the government is to ensure ni nyithindo donjo e skul. What next is not their business. Erokamano. Osura ma diponi nyalo nyiso ni sirikal okawo nyithindo to bolo ne jopuonj. Mano e adieri makende. Jonyuol okawo nyithindo bolo ne jopuonj, government bo okawo nyithindo bolo ne jopuonj. Nikech ineni iwuok gi nyathini e odi, onge kata siling michulo ne tidwaro dhi ocham lunch. To ka nyathini ni e odi, ting'e ni ok doriyo kech. To kigo kwano maber, kiparo maber, ipan nyathi nyalo chamo lunch maromo nade odiochieng' kodiochieng' ka en e odi. An gadieri kuon e ng'iewo kata mana siling 20, alot be siling 20, that is siling 40. Kigo e dwe ndalo 30 mano 1,200. Ka en dweche 3 mano 3,600. Daher mar nyiso jonyuol, mano e gima jopuonj dwaro kuom nyithindo mondo nyithindo chiem. Nikech all schools gi dwaro average of about 10,000 mondo mi nyithindo mi lunch. Koro jonyuol mang'eny nyisowa ni gin kata mana e utegi ok ginyal pidho nyithindgi. Anto dakwa ni nitie nyithi kiye, to an gadieri nitie kaka sirikal osebedo ka temo kaka bursaries giyudo, sponsors be nitiere, kendo dakwa ni cases ma chalo kamano jopiny onego donje mondo okony kendo mi support. To nitie moko magoyuma. Ng'ato nitie kata kineno ginyusa interview kata moko nywa neno ka ng'ato ler kabisa, ng'ato rwakore maber, to wacho ni siling 40 ok onyal chulo ne nyathine mondo ochiem. Erokamano. Erokamano Osura. To ma nyiso picha mane? Nitie janyuol manose gore peksin mouso kata igene moko mondo mi ochul ne nyathine fees. Ma nyiso gi picha mane? Diponi okang' ma kama okele mondo mi okel romruok ne nyithindo, koso diponi e komachielo odhi kelo pek ne jonyuol kendo to moro manyiso ni tam manyien janyuol moro ok dhi temo kako nyalo ka en geno ni jatend piny wacho ni nyithindo dhi adhiya skul. Gima ng'eyo ni konyalo dhi kamano, to matin kabeni jatend piny nigi mpango moro modhi chulo nego nyithindo lunch. To gima ng'eyo ni koonge gi mpango machielo mar chulo nyithindo lunch, to kata jatend piny ok dhi wacho wach ni tam mar 2. Mano gima jonyuol nyaka ikre ne. Nikech mana kaka chako wach na ni tanyisu maber ni jatend piny ok okweri kik chul fees. To wacho ni nyithindo donje skul. Kati onge uniform, kati onge pesa. Tingeni kise donje school, to kori make arrangement, engage the principal, engage the school, inyisoge plan ma in godo kaka idwani mondo nyathini obi ochul pesa mondo ochiem obede skul mondo osom, nikech ji nyaka chalre. Koro ato gima ng'eyo ni gimoro ni equality kata inequality no ok dhi bedo, nikech the only thing any president dwani nyithindo donje skul. Tok donjo business kore ni mari. Kidwa nyathini osik dala, obiro siko dala. Kidwa nyathini osome skul, to nyaka bi many mana pesa michul mar lunch. Nikech jopuonj be ok bi yie, kata king'iye maber ng'ato osechulo pesa, ng'ama nyok ochulo pesa chose biro mochiemo 1 month ma pesa ng'acho oserumo e account. Dong koro wa expect ng'ama nyepoko chudo ni bo chud mondo pesa ne wacham. Mane kaka balance things in school. To jopuonj late na kendo principals koro late na saidi. Nikech kama gintie ok yot kabisa. Sura manyiso ni wang'eyo ni nitie kit somo manyien mar CBE
mabende sani pod ntiere bagni kage kacha mapok nongirore molong'o. Ere gima okang' ma kamae dhi timo ne kit somo ma kama? Gini makoro dhi wito CBE mabor. Kawuono ing'e ni ka wuoyo gi japuonj moko adhi e skunde moko within Kisumu, daher mar nyisi ni moko madhi kata e klas sani grade 10 mowacho no nitie mokia kata mana ndiko nying-gi. To kendo gikia kata somo. Nikech kano chak CBE ni, ne nitie a lot of confusion. To kendo joma ne confusion ne oyudo are the same people mochako yudo confusion ka gibire high school. Masama wuoye kodi ni nyithindo gi nyosa yudo mana bug physics to gi bug English. Matieni kata ma jopuonj mapuonjo kaka ana japuonj. Wakia gimonego bed ni wapuonjogi. Koro preparedness onge kanyo. Koro japuonj pok oikore. Janyuol be ok oikore nikech nyathi utero makata pes chiemo onge. Koro ng'ama odenyo dhi winjo wechegi nang'o. Government nyaka dog e drawing board. Nona to daher mar nyisi ni marks mwaneno go, marks inyalo mi nyithindo ginyalo bedo moderated. To gima ne ground ma idea kidhi ng'iyo to onge. Koro CBE en nyathi ma nyose nyuol kendo nyaka wa support mondo develop nikech ok wadwa be mondo kethre. Tadieri to nyaka wawach ni there is confusion and something must be done. Yes. Nitie japuonj madongo kata head teachers masani samoro winji. Dier mar nyiso gi ang'o kotenre kod chik manogolni osura? Daher nyiso head teachers mawinja gi principals ni executive order must be respected. Kendo their work is to receive the students. But ka gise receive students nyaka gibed gi nyithindo jonyuol piny. Magi winjre kodgi kaka gidwa chulo pesa. Magi chamo. To kochopo ni tek mok nyal timore. To jopuonj daher mar kowu ni kik ubed gi stress mang'eny. Nyithindo dhi ocham lunch dala. Mohero duogi. To moko duogo be ung'i kaka utimo. Nikech there is democracy. Sani japuonj ok chwad nyathi e skul. Koro kok oduogo to koro in kobiro kiny tipenj magi omiyo koduogo koro nyisi ni lunch imbi ng'e maber ni en lunch. We nyathino chako endelea gi somo. Nikech onego bed e skul. To gikone apani winja kaka wuoyo no jonyuol nyithinde madhe safa. Erokamano. Erokamano. Kwalo kotanga matin waseneno ka ne nitiere ywak kotenre kod kinde no mabende ne ikawo jopuonjre nitiere grade mar 10 ne nitiere ywak ni samoro nitiere skunde miyudo ka school uniforms ichaji pesa mathoth ma samoro loyo kata school fees. Ranyisi ne nitiere kuonde ma school uniform ne nyalo gika siling 35,000 sitego to fees iyudo ka 31,000. Nitiere ywak mosebedo ni skunde chal ka gima mayo jonyuol kokalo kuom ng'iepo mar uniforms. Iyudo ka samoro inyisi ni nyaka idhi ng'iew mana kama chal kama. Be paro no winjo bed ni loko chike mag ng'iew mar uniform. Ang'eyo ni nitiere dwaro ma samoro idwa ni mondo gichalre giduto. To kata mano king'iyo bei kata bei ma ichajo jonyuol kato nitiere sani yudo ka noketne skunde moko manyiri rwako long. Kendo ing'iewo long, samoro ing'iewo long, ing'iewo skirt. Kendo moko no ketne nyaka scarf manyaka bed gi badge mar school. Nitiere gik mano medore king'iyo malong'o. To thoth jonyuol ywak ni magi gik ma bende medo gi osigo kipogo school fees kando tiduogo wach uniform. Wach uniform jonyuol ywak ne matek ahinya osura. Inyalo wacho ang'o? Gima ng'eyo ni wan gi policy. Okara ne olok policy. Policy nitie ma very clear about uniform. Kendo wang'e maber ni uniform wa provide color, proper description mar uniform, but ok ochuno ni nyathi ok ng'iew uniform e school. School waonge gi dukni mag uniform. Makapo ni principal moro otimo kamano
to mano mana mare owuon en mong'e gima omanyo. To skunde ma Kisumo masewuothe kendo mantie kata masetiye, tang'e maber ni uniform ok ng'iewe skul. Skul onge gi dukni mag uniform. Isiemo duka moro ma nyaka eming'iepe osura. Kaponi japuonj moro osiemo ni kamoro ma nyaka ong'iepe, to dwaer mar kwere ni kik otim mano, onyalo mana miyo gi direction kaponi ng'ano nyalo bedo ni okia, to koro dhi kanyo. To ka nitie kaka ng'ano ong'eyo, to ong'iew ang'iewa kuma en mong'eyo no, nikech policy is very clear mar ministry e wach uniform. Ma en gima timore kendo ok wadhi miyo wang'wa kwa wacho ni kuponi, nikech en gima timore. Jonyuol dwaro duoko. Pono ni janyuol onyisi kendo ramne ni nyaka ting'iew mana ka. Ang'o mowinjo bed ni gitimo? Okang' mane owinjo bed ni gikawo in kaka jagoro mar KUPPET? An kaka jagoro mar KUPPET daher mar nyiso jonyuol ni uniform nitie policy. Ka iseneno uniform dhi ng'iew uniform no, kineno kala ne maber kama onego bed ni ng'iewe no, you just go and buy. To kapo nono ni principal moro insist e barua, ineno kondike barua, nikech namba principals be ne barupe go, gone simo ipenje to donge nyalo ng'iewe kama chielo mopogore gi ma, tang'eyo maber nobiro nyieni mondo ng'iew kanyo. To kopo notamore, to kapo nitie principal be ma insist, to daher mar kwero principal ni kik ochako tim gima kamano nikech odhi ketho tichne. Erokamano. Be chich ni nitiere medruok gik midwaro e skunde ma gin gik mabere moko jonyuol ne yuago ni dwaro odwa bedo mang'eny ahinya? Ere pachi wachni? Gima ng'eyo ni skunde nyalo bedo nitie moko mantie gik moko manya jonyuol ok expect, nikech nyithindo gi nyene primary. Koro sama koro gibire secondary ka, inyalo yudo ni kaluwore gi subject modhi timo, nitie samoro gimoro midwaro, nikech kaka wan kata gima miluongo ni art and sports, ing'eni ma gik manok tim chon e high school kaka testing subjects. To sani kibiro tidwa dhi timo art and sports, koro samoro nitie gimoro ma jopuonj fail no nego bed ni ging'iewo. Koro mago nyalo bedo. To gima ng'eyo ni jopuonj ok insist ni sami donjo no to nyaka idonj kode. En mana guideline mondo ing'e gima idwaro, ma kaponi nyalo yudo pesa no ting'iewo idonjo, to kok iyudo to chieng' mirwako nyith nyathi tinyiso japuonj ni biro kele tarik makama kama kama, to onge japuonj matamore. Asebedo japuonj kendo asebedo e skunde mopogore, kendo mano gima asebedo kwatimo samo admit nyithindo. Nikech samoro nyalo chuni ni gima kama nyaka bedi ma koonge to nyathi ok nyal somo maber. Kana japuonj kwano, kidhi e skul primary nye onge calculator, to kibire high school e secondary to nyaka ibed gi calculator, nikech onge kaka ibiro timo kwano kionge calculator. Koro janyuol manye pok ong'eyo mano biro neno ni samoro magiko momedi. To calculator chalo mana kwero, ok inyal dhi e puodho kionge kwer. Kaka ok inyal dhi e skul tionge calculator mitim gik moko maber. Erokamano, mano e gima daher mar nyiso jonyuol ni gitem gima idwaro e skul, giyud sechego, to kok giyudo to gi make plan gi jopuonj mondo ging'i sama ginyalo kele maber mok nyathi, nikech samo japuonj nyalo weyi nikech koro chik owacho, to gikone nyathi ema hinyore. Yes. Ramany piny kae osura wamenyo gik machando chuny jonyuol bende. Nitiere skunde mano keto nyaka kaka ibao buk. Giuso ni gimibao godo buk e skul. Kendo ne ywak mane waseyudo ni nitiere skunde mano keto kendo ichula lofu mar ng'iewo gimibao go buk. Pile ndalo mane wadhi skul ne ikawo mana gazed wuonu moro mane osomo weyo. Ibao go bugi maber to be idhi mana skul. Magi nyisa ang'o? Bin nitie skunde ma take advantage mag jonyuol kendo gidwaro mondo mi gilos pesa okalo kuom jonyuol, kelo ne jonyuol pek. Daher mar wacho ni ka nitie skul matimo kamano, mano gima we condemn as a union.
nikech bao buk odwa her mondo bao bugi kendo odwa her mondo bae gutas marabuor maneno maber kabisa. To koulo ni nyakoro wakaw pesa koro kwa mi nyithindo dhi obago, mano koro gombo moko nego japuonj obedgo. Kendo ang'eno ni kaka journalist mateka oge ng'eny, ang'eni mano gimuse kwero kabisa. Ambe kaka uchako nyisa goni samora mora makura donje skunde go amba biro kwero ni kaponi mano timore to kiko medo be timore. Kendo kata jotelo mwacho go waromo kodgi e meetings ka gin gi conferences maggi. Wabiro temo nuoyo negi kata ging'eyo kamano wabiro temo nuoyo negi mondo kik ma kamano otim, nikech mano taking advantage of the parents, and the economy is very difficult with the parents. Jonyuol winjo matek. Koro nego waket somo bed mayot kaka nyalore, moko waketo gik moko ma ok onego bed ni nyaka bed kanyo. Pono ne janyuol okadho e mae, winjo bed notimo ang'o? Pono ne janyuol okadho gima chalo kamano, daer mar nyisi ni mokwongo owuoge principal of that school, nikech an gadi ni sama itimo admission principal of girom go piny ka. Ko daer mar kwayo no kwongo onyis japuonj no dwa neno, okwongo owuoge japuonj ni koyie to were gwach bao bugno nitie kaka ose organize mare owuon. To ka japuonj otamore winje to nyis no dwa neno deputy principal mondo nyis kwayo ne, nikech samoro en directive moa malo from deputy or principal. Kawa deputy chako tamore winjore to goch owuoge principal mondo mi wachno bed sorted. Kendo ang'eyo ni kowuoge principal wachno ok bi kalo kanyo. Erokamano Sura, wasebedo kwa goyo mbaka kendo wang'iyo gik ma jopuonj kadhe, winjo kiwacho ni jopuonj litni kaka dhi bedo. Sirikal be oramo ni 100% transition nyaka timre. To nitiere kumoro ma wi oganda nyalo wil godo, ma en jopuonjregi abende dhi e skul, orwako uniform mopogore, samoro dhi gi jowetegi, te chunye ma iye to winjo ka ok belong, ok en part of school no, ok one ka en achiel kuom nyithindo kaloe kaka en. Nyithindo gi nyithindo ma pod tindo, kendo sama en borwakore mopogore to nyaka chande. Ang'o mwinjo bende timo nyithindo ma kamagi mondo mi ketgi chunygi obed mokwe? To be nyalore mondo chunygi obed mokwe, ging'i wang'gi e somo, to ok gigo ma gin go, gik ma girwako, samoro ji dhi kumoro to ok onyal dhi nikech kalore kaka orwakore. Bedo nang'o ka? Gima ng'eyo ni nyithindo gi ok bi bedo gi kwe. Sani ka une class ma un ji 40, ji 30 nigi uniform, ini onge uniform. Ng'eni sami sebedo maonge uniform ni matiende ni kata mana law midhigo cha, adieri makende an gadi ni law chen law moro ma be sebedo kirwake almost daily, on daily basis dala kuma matiende law ni be oti an gadieri makende. Nikech ka uniform bi onge ni law madala cha be an gadi ni law mo ma samoro en machon, samoro en moti, to seche go nyathi koro bedo ma onge gi chia mar somo. Pare ni kata ka nyathi nigi uniform to uniform oyiech, to kodhi kata mbele kacha no dhi ndiko gimoro ka gi discuss e class, tedo ka nyathi ni koro bedo ma onge confidence kendo koro ok onyal participate maber. Koro ng'iye man to koro onge uniform, sa orwako t-shirt moro ma kata ng'ute kende law mana pende piny kuwe. Nyithindo gi ok dhi maber, kendo ibiro neno gini performance ka po nono ni sirikal o insist ma nyithindo boko ng'io ni uniform, to da kwa mondo watimuru research on the same. Tibiro yudo ka nyithindo ma onge uniform gi are poorly performed. The value they have added will not be there at all. To kendo kata 100% transition mino meya sirikal wacho matek ahinya ni. Ing'eni king'iyo mos, ng'amo chun gi somo ge thuon, gikone somo no konye. Ing'eni CB ni kanche chake ni wacho ni ka ng'ato nyalo bedo ka ne class 6, moluongo ni grade 6, to already nitie gimo monyalo timo gi lwete manyalo kelo ne gimoro in future. To koro in sani idwa chune gi thuon nyako dhi adhiya mosom, to chunye to ok dwar. Mane momiyo nyithindo masani king'iyo mos,
they don't have self drive. Nikech ichune gi thuon. To koro dhi bedo marach mogik nikech koro ichune gi thuon to pesa be ok ochul, matiende onge pain mo undergo in the process. To janyuolne be ok chul pesa, mine janyuolne be onge pain mo undergo. Matiende kata nyathini urem to kone asara mabodhi. Koro aneno ka dhi chopo sama nyithindo madhi bedo nohero somo gin kata ji 10 e klas moting'o ji 50. Ageno ni jonyuol owinja maber gik mawachogi. Erokamano Sura. Emomiyo adwaro ni jonyuol o sacrifice kabisa mondo nyithindo ng'e ni really gisandore mondo mi nyithindo som, kendo nyithindo biro reciprocate ka gitiyo matek. Erokamano ahinya. Nyami thuolo mar wacho wach mogik kuom sekend 15 kende mondo walor chenro. Daher mar wacho ne joramogi mawinja ma joluo ni somo maber nyaka idhine asara. Jonyuol mang'eny ng'iyo nyithigi kaka somo kendo samoro chunogi magidhi extra mile magimany kata japuonj moro makonye nyathi. To gikone oyudo hala e wach nyathini. Koro kwa kita pachwa ni sirikal ema nyaka tim kaka gidwaro, to tabu duto wan madhi duogonwa. Daher mar nyiso sirikal be ni giwe kelo siasa e somo. Gichik itgi e weche ma jopuonj nyisogi, kendo ka giluwo to gikone somo dhi bedo maber. To ka gidhi kaka gidhi ni mamiyo skunde idhi no ka koro iwang'o skunde mang'eny nikech of indiscipline, kendo gikone koro bedo very expensive. Erokamano uru ahinya joluo wetena. Erokamano ahinya Josura, mano jagoro mar Kuppet badi ma Kisumu. Twak mare mokwongo bang'e yudo kom makamano kendo puoch gi pak. Geno marwa ni wabiro dhi mbele gi twak makama mondo mi med wuoyo gi jopuonj kaachiel kod jonyuol gi oganda jo Kenya kotenore gi wechego mag somo. Aneno ka Collins Okwiri wacho ni Manwar wacho adier, kaeto Imelda wacho no Sura pango wach maler. Ayeko Frank wacho no Sura jowi, that is why we elected you. Kaeto bayano jaduong' Joseph Nyambagalila entie kodwa e chenro. Bende Duncan Hayemba mar Rain TV wacho no keto wang'era mugitiwo dhiao makawuono. Nyakwara mgajwang' warom kendo saa 3 mar otieno e chenro maro imore. Rit masane nyinga Lydia Okeo.